Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu mataye chenro ni Andruth Otieno kenda mor mokalo ni intiere kodwa mondo mi wapuonjre achiel ariyo adek otenore kod bedo kod ngima maber. Amor mokalo ni wendo wakedo daktari osechopo studio jalonywa makawuono osechopo studio abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage ae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni kendo Ramogi TV penj laktar. Erokamano an nyinga Eriko Gotmenya an wuod Kamreri. Kamreri ni ei Homa Bay County. Koro alonye weche kony mar aruya to kod kony mokwongo. Koro an japuonj Kenya Red Cross Training Institute ema puonje. Iwacho kata ni ilonye kony mar aruya kata kony mokwongo tende ni first aid gi dhowegi. Ang'o momiyo kony mar aruya kata kony mokwongo en gima ber ka ng'ato ng'eyo kata kapono ni ng'ato kotiegore to achiel ariyo adek ber ka ng'ato ng'eyo kata ka entiere dala. Koro ing'eyo kony mokwongo kata kony mar aruya konyo reso ngima nikech ok wang'eyo sama kony mar aruya biro dwarore. Koro ber kitiegori e weche kony mokwongo nikech masira biro sa asaya. Koro mondo mi wakony ngima kata mondo mi wakony ng'ama ohinyore ni mondo koponi ithiedhe to onyalo chango mapiyo kata mondo mi kik obed gi ng'ol bang' chango. Ber ka wang'eyo kaka ichiwo kony mar aruya. Kony mar aruya ng'eni nyalo dwarore kuonde mopogore opogore nikech masirni mana kaka iwacho ni thothne ok wang'eyo ni gidhi biro sa adi kata e yo machal nade. Masira nyalo biro e yo moro amora. Kata kamano kawuono daher mondo mi waket maino e weche mag sumo, jomoko luongo ni kwiri kata poisoning. Diher mondo wati gi dhok mane? Kwiri koso sum nikech sum to en Kiswahili kose. Koro apani kwiri ok rach. Wanyalo wacho ni kwiri. Kwiri en ang'o? Koro kwiri en gimoro amora ma kopono donje dendi e kimo mani malo to nyalo kelo hinyruok kata nyalo kelo masira. Koro onyalo bedo kata gimitiyo go pile pile. To koponi ikawe okang' mani malo kata ikawe kimo mani malo to okelo hinyruok. Kamano. Onyalo bedo ma ikawo nyalo donje dendi kata manyalo dhi e pien dendi kata matere ni wachere kod kidenye mopogore opogore mag kwiri. Kamano. Koro kwiri donjo e dendi e yore mopogore. Inyalo madhe, inyalo chame, onyalo wiri, inyalo reri kamoro to odonje dendi koluwore gi pien del. Inyalo sami yweyo tiwae gi muya to donje dendi. Koro donje yore mopogore opogore. Jomoko be inyalo yudo ni chuori gi sindan kata wawach ni thuolo kai. Mano kelo kwiri. Kamano. Ma wantiere kod kidienje adek mag kwiri kata types adek mag ang'wene ma inyalo madhi. Manyalo dhi e pien del, ma ng'ato nyalo gamo muya to yweyo kata ma inyalo chwe remo. Mage types koso antiere kaka inyalo ketgi e kidieny mopogore. Wanyalo wacho ni gipogore types to koro pogore luore ni itiyo kodgi kama chalo nade. Koro nitiere kwiri mitiyo go ei pur. Kaka koro sama kori puro to ispray iluongo ni pesticide gi kizungu. Yedhe mar nego kute. Yedhe mar nego kute machamo cham. Koro yedhe go nyalo donje dendi e yor nyalo donjo through pien del. Kowiri kata orei to donje pien del. Moko be nitiere kaka mitiyo go e factory. Mago nyalo kelo kwiri. Nitiere kaka wawach ni kichamo chiemo mokethore. To iyudo kizungu dendo ni bacteria odonje dendi. Mano iluongo gi kizungu ni food poisoning. Mano wanyalo kawo ni kwiri. Kopo ni wawach ni yath mitiyogo e thieth ondikni go mondo okonyi lakini ikawe yo mok kare. Mano nyalo kelo kendo bedo kwiri e dendi. Koro gipogore luwo gi kamitie kodgi. Moko iluongo ni organic substances machalo kaka koro wawach ni mafuta taa e ot. Mafuta mwatiyo go e liel ni. Maliel gi taya.
mano nyalo bedo kwiri kimadhe nikech ok en gimi madho. Nitiere moko be kaka koro waluongo gi ni inorganic substances machalo kaka mercury kata lead. Joma thoro tiyo gi batteries mag mtoka gi kata batteries nyalo yudo poisoning mar lead kata mercury. Mercury nyalo donjo e yore mopogore opogore e yor chiemo ma wachamo. Kapo nono ni chamo chiemo ma samoro no osekethore, bacteria, kudni mar bacteria dhi donjo e dendi, mano en sum kata kwiri osedonjo e dendi. Samoro yedhe mag puodho gi itiyo godo, moro odhi kamoko nego beno dhiye, kata kapo ni kete puodho to nego beni rwako lweteni gloves to kirwako modhi e pien dendi, mano wanyalo wacho ni en kwiri. To kidienje gi duto te, kidieny mane mar kwiri mang'eny ma thoro hinyo oganda e yo mopogore opogore? Koro mokwongo dwa wach ni kidieny mimuonyo nikech makale yor dhok nikech seche moko inwang'o ni ng'ato nigi sida to odwa dere, koro oyudo yath mitiyogo mar nego kute e puodho, okawo muonyo, kata oyudo yath mitiyogo mar nego okuodo kata luoko dhok gi kainago, rat and rat, okawo muonyo. Seche moko be noko intend mar hinyore, no dhi e raha to omadho kong'o ma okethore, kong'o moko lose yo makare, mano nyalo bedo kwiri. Wasewinjo joma omadho kong'o kaeto bang'e no koro ginen, kata jomoko bo chweyo tho nikech kong'o ni ok olose yo makare. Seche moko be omadhe mokalo tong', nikech ne wawacho ni nyalo bedo gima itiyo ga go pile, to kitiyo kode kiwango mokalo to koro nyalo kelo hinyruok. Kamano. Ma kidieny mamalo mogik en mano ma kale dhok e yore mopogore opogore. Wanyalo bedo ni wachame yor chiemo, kata yor yath, kata gik mopogore opogore, en kidieny mamalo. E seche ma kaka janyuol kata kaka jagono mantiere kod ji e dala, iwinjo kata idhi kamoro tipo kata iparo ni ng'ato ochamo kwiri, kata ntiere kaka kwiri odonje e dende, en ang'o monego bed ni itimo mokwongo seche michopo kanyo? Kuom ranyisi, ng'ato ne dwa dere kaka iwacho cha, to omadho yadho yieyo kata yedhe mag pur gi, ang'o timore e sechego? Koro nitie kidieny machielo mabe pokwa mulo. Mar kitedo gi jiko. Mabe thoro timore. Itedo gi jiko, titedo gi jiko kama olorore, ma muya ok donje. Koro iyudo kwiri iyudo gi e yor yweyo, miluongo ni carbon monoxide. Koro carbon monoxide ni kodonjo to bedo kwiri e dendi nikech omoni yudo muya makare. Mano be timre ga ahinya, ma nyaka watang' godo. Koro kitedo titedo kamoyaore, miyude muya malong'o. Koro kwadok e penjo ni miwacho ni kasa miyudo ng'ama ichi ni samoro okawo kwiri, to ditim nang'o? Koro wawacho seche te ni kichiwo kony mar aruya, to mondo mi obed ni mayot, nitiere steps ma onego bed ni luwo. Wawacho ga ni mokwongo nyaki hakikisha ni owuon in safe. Erokamano, aneno kiparo. Nyaki make sure ni owuon in safe. Koro safety ni luwore ni kwiri ma ng'ani otiyo go chalo nade. Tiere seche ma ng'ato kwiri ore dende sama ne otimo ang'o, no okeyo yath kata e puodho, to no korwakore mana kaka ni wacho cha. Koro in kaka jakony mokwongo nyaka ang' irwaki mondo mi kik ang' in be iyud ang'o, kwiri. Kopo ni wawacho ni kwiri ni kalo gi e yor muya, ting'eni ma koro kwiri ma in ok inyal chopo kacha, nikech in be kichopo kacha to odhi donje dendi. Koro gima temo wacho en ni kapo kidonjo mondo ikony ng'ani, nyaka ikuongi hakikisha ni in iwuon in safe. Alwora ni be ni kare. Koro kise hakikisha ni in safe, koro kidonjo kacha. Kise donjo kacha, gimikuongo ng'iyo en ni to ng'ani oloso kose ok olosi. Koro inyalo kata luonge, Ruth,
Koro koduoki to tieni ng'ama timango pache winjo pache nitie to koduoki inyalo chopo titemo mulo goke imule itemo neno kabe ang' no duoki koduoki tieni ng'ama pache olal. Koro ng'ama pache olal gima wachak wang'eyo en ni to be ang' nanyal konye kenda. Koro gimar adek mwatimo en ni waluongo kony. Koro kisechopo kacha iyudo ng'ama pache olal tiluongo kony. Kata koponi ne iparo ni ng'ani omadho sum kata kwiri to kata pache nitie pod waluongo kony. Koro kiseluongo kony to koro idhi tirange kabe en ng'ama yweyo. Ka en ng'ama pache olal to kapok irango kabe oyweyo nitie kaka iting'o wiye. Konindo gi onding'e ma ong'iyo malo titing'o wiye mondo iyaw ndach muya. Kiseyaw ndach muya ting'iyo kabe kore ting'ore to dok piny. Koro kiserango koponi kore ting'ore to dok piny tieni ng'ama pache olal lakini oyweyo. Mano ng'ama waloke wakete gimwaluongo ni recovery position. Ibiro nyisowa kaka itime. Ibiro nyisowa kaka itime. To ing'eni seche ma iwachonwa kata ni safety ni first. Tiende ni in owuon kaka ng'at mochopo kanyo in manyaka ikuong iritri mondi. Moro idonjo kamoro tiyudo ka okine ranyisi mora mora kuom ranyisi kwiri kata poison ma ng'ato inhale kata ma ng'ato gamo e yor muya okinyal ng'eyo mana kisechopo kanyo. Inyalo fwenyo nade ni ma en kidieny ni mar kwiri nikech samoro ne en ma ng'ato inhale, samoro ne omadho kata machielo kata notuomore gimoro ma sumo odhi e dende. Ere kaka inyalo ng'eyo ni ma aten ma ng'ato inhale mondo mi kik adhi adhiya gi wiya nikech inyalo poki muomori to okelo ni chandruok. Koro kwiri ma ng'ato yudo gi e yor muya thoro hinyo ji mang'eny dichiel. Koro kichopo kacha tinwang'o ka ji mang'eny onindo to in be koro okimuomri kidonjo kacha. Kineno kama ji onindo mang'eny tieni kanyo kwiri man kanyo rach kik idhiye nikech kidwa dhi kacha nyaka idhi gi mask. Waneno ga mask ma ji rwako kasama nitiere kwiri mar muya. Koponi penjo mar ariyo ne ni koponi ng'ato otuomo gimoro to odhi kuome. Koro sama idhiye aluorane ting'iyo kabe nitiere gimoro mo opukore kamoro. Kineno ka nitie gimo opukore tieni nitiere gowns kata dressing manyaka ng'ato rwaki eka donj kama chalo kamano. Koro okwathor donjo kama chalo kamano. Kineno ka gimoro opukore kata ji onindo mang'eny koro okidonj kacha nikech safety ni aluora ni ok ber. Magi maduong' en ni in owuon nyaka ikuong ing'iri ka idhi bedo safe kaeto nyaka isom aluorano ni aluorano chalo nade. Kor ka ing'iyo ni kaponono ni en jagono manyalo winjo kata ng'at mok nyal winjo. Kaponono ni ok owinji tinyalo temo gogoke tiwuoyo kode. Kineno korespond tiende ni owinjo, korespond tiende ni ok owinji. Olalo pache. Seche ma ng'ato olalo pache in kaka jagono machiwo kony mokwongo mochopo ka en ang'o monego bed ni timo? Koro seche ma ng'ato lalo pache mane an ka the other time nakoni nitiere gik moko adek ma wang'iyo. Ndach muya be ni kare. Ka ndach muya ni kare ng'ani be yweyo. Ka ng'ani yweyo be en gi signs ni adundo ne gwecho. Koro ng'ama yweyo koponi okin ng'ama olonye weche kony mar uya kata first aid okin laktar. Koro ng'iyo adundo ka gwecho nyalo bedo matek. Koro giming'iyo en ni to be agoge ting'ore to dok piny tieno yweyo. Koyweyo tieno adundo ne gwecho. To kopono koywe ma ng'ama koro nyaka ichak ne waluongo ni CPR. CPR ni gi kizungu en cardiopulmonary resuscitation. Tieni temo timo gima adundo timo. Adundo ka gwecho to dhiro remo. Kamano. Koro itemo dio adundo ni mondo mi remo dhi ang'oa obwongo to gi adundo owuon mondo mi kik ng'ani tho. Kamano. Koro CPR ni amitimo ne ng'ama olalo paro to ok ywe. To koponi yudo ng'ama olalo paro to yweyo wa timo ne mopogore. Kamano.
Erokamana ahinya ileronwa maber mokalo waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime kanyo mwabo chako godo weche mag CPR kaachiel kod kaka ni wacho ni nyalo ng'iyo yor muya kaka chal mabende ni wacho ni kapo nono ni okitiegori to nyalo bedo matek to kata kamano nyalo neno ka dundo kata kor ng'ato ting'ore to dok piny waka uyueyo kik idhi mabor kata matin kik isudi ka waduogo to kar CPR kanyo emwachako godo. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda amako tipo kendo akete mbui kaeto arito ok en kayiem ka oyier report mara abiro yudo siling 1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar wananchi reporting e Citizen Digital app kik ibed mana janeno mar wach matuch bede kind joma kuongo lande download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e wananchi reporting kawuono Citizen Digital app en namba 1 e keyo weche manyien. Epewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gilo tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10 mana e Ramogi TV. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe yenyewe ndio big man bazu. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811 *346# to get Sheng Prayer. Machiegni kendo penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo weche mag kwiri kata sum mabende wasewuothe kidienye mopogore opogore gigo monego beni timo kata gigo mokonego beni timo wawinjo kacha ni kaponono ni chich ni ng'ato madho sum kikikage gimoro mondo miong'ogi kuom ranyisi kaka jalonywane nyiso wako madho gimoro kaka acid o wang'o lokro ne kadonjo nyakeye kati chaki mie gimoro mong'o kendo chak wang'o kadugo tiende ni hinyruok midhi kelo ne ng'ani ng'eny moingo kony ma idhi miye adwa ni mondo mwang'e ne kamoro makaponono ni ichich ni thuolo ka ng'ato kata gimoro ka ng'ato gimonego beni timo kanye mane wachope kane pok wakawo yueyo kamano koro oluongo ni bites to thuol kende maka ng'ato kata dhano be seche moko nyalo kai koro koponi gimoro kai to mana kaka ne waluoko koponi gimoro rewi mabe waluoko nikech wawach ni dhano kokai e dhok ka nitiere bakteria mang'eny mokalo koro nyalo kelo hinyruok koro waluoko kwaseluoko to wanyalo imo gi dressing mwagole first aid kit ka koro koponi thuol okai thuol ting'eni koro kopogre apoga gi bakteria thuol be kendo nigi sum ma kendo kwiri ma kelo hinyruok mopogore opogore koro chon ne wawacho ni itweyo mondo remo kik ringi lakini noyudore ni kitweyo maremo ok ringi to hinyruok bedo mang'eny kam itweyo no maloyo koponi no kitweyo ahinya moringe del te koro ok watweyo ahinya lakini pod inyalo tweyo gi bandage mondo mi kik remo ringe yo mayot ahinya
to kitwe mondo ichung remo. Koro mana ka kitweyo ga kasa mangato hinyore to watwene bandage. Inyalo luoko ti dress ti tweyo gi bandage. Kise tweyo gi bandage inyalo keto lwedo ni mondo mi kik ti. Koro koponi wawach ni an lwedo ti tweye koro okosudi. Koro samoko sudi ni to remo ok ring ahinya. Ok ring matek. Remo ok ring matek. Kaeto koponi in kama inyalo yudo ice. To ice ni inyalo keto e bag kaeto iketo gi wach ni taulo. Kisekete taulo tiketo kanyo. Mano be miyo remo koro ok ring mapiyo ahinya. Kaeto watere hospital. Kata nise luongo kony. Mondo mi mawach mar luongo kony ni en teka ni ng'ato oyudo kata kwiri mora mora orewre kuom ng'ato nyaki luongo kony mondo mi iyud kaka ini jola to sechego kony biro. E sechego go bende waboyudo ka wantiere kod bandages go, wantiere kod gik mimo godo e first aid kit ka. Ma first aid kit ni nyaka wayud ni oritore maber. Ponono ni oge gi first aid kit. First aid kit beche okrach. Ang'eyo ni sirikal wacho ni kendo chik wacho ni mtoka ka mtoka nyaka bed gi first aid kit. Tang'eyo ni thothwa onge gi first aid kit ni. Koro mana kaka na wacho cha ber mondo ibed ni ikori to kiitaji tiyo gi gigi dani bed ni itaji tiyo gi gigi tionge go. Kawuono wangi weche mag kwiri kata sumo mabende waseyudo kacha ni nyalo donjo e yore mopogore opogore. Onyalo donjo e yor muya ma ng'ato yueyo, onyalo donjo e yor dhok ma samoro ng'ato madho kata ng'ato muonyo, onyalo donjo e yor gik ma okai kata gik mopukore dendi kod gik ma kamago bende. Wanyalo yudo ni kwiri nyalo donjo kate wang. Jalo nywano leronwa kacha ni seche ma ichich ni odonje wang tiloko wi ng'ato mondo mi kuma kwiri nitiere cha ema ng'iyo piny. Koro kata kiolo pi to pigno ok dhi e wang' machielo. Kapo nono ni neno ranyisi mage tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ani omadho kwiri. Kata kapo nono ni dhi to ok ni olalo pache, ok ni ogore piny. Ranyisi mage makineno kuom ng'ato kata nyathi tinyalo chich ni nyaka bedie ni omadho kwiri. Koro wase koni king'i alwora tibro ng'eyo. Kaka koro nitiere ndalo machon, akiani be pod ji timo kamano. Ndalo machon ninwang'o ni wadhi nyiewo mafuta wakete chupa mar soda. Nyathi timang'o, nyathi ong'e ni ma soda. Koro madho soda. Koro iyudo chupa madung' kata ka en mafuta. Kata kopo ni ng'ani omadho kong'o to kichopo machiegni kode tiwinjo kodung' mafuta. Kopo no madho sum kaka mikuoyo e jamni kata e puodho kata jamni iwinjo ka tigno sumno nitiere. Koro mano nyalo nyisi. To ng'ani be seche moko nyalo ywagore ni iye kae, nyalo ywagore ni owinjo ng'ok. Seche moko be ng'ama ne ni kode biro mana nyisi ni ng'ani omadho sum machalo kama. Koro yore mopogore opogore nyalo nyisi ni ng'ani omadho kwiri. Alwora ni sana to gi ng'ama ne ni kanyo manyalo pimo ni kopo ni ng'ani omadho sum to gi kaka ng'ani chalo. Wakoni seche moko nyalo chalo kagima owinjo nindo, kagima olalo pache kamano, kagima en ng'ama confused. Mago nyalo nyisi ni ng'amo omadho kwiri. To ponono ni kwiri ok ong'ere ni en mane, nikech ni wasewacho kacha ni mar thuola inyalo chich ka ng'ato kayo ng'ato bende inyalo chich. Ka ponono ni en ma ng'ato madho inyalo chich king'e alwora. To ponono ni ok ing'eyo kata ok inyal fwenyo ni en ang'o ma otimo ng'ato. Ineno ranyisi gi tionge kod adiera. Koro kopo ni neno ranyisi ni ng'ato madho kwiri tionge kod adiera, wakoni luong kony. Go sim. Ma kaka ne wawacho cha wadhi nyiso kata kok wanyiso Red Cross namba ne 0700 395 Apa ni bro noyo no mondo johera mag cheno ni ondi kamoro ma ok ena kony kopo ni ng'ato madho kwiri. Sasa ya midwaro kony ineno ni ng'ama dwaro ambulance ng'ato nitiere kamaraj. Go namba 0700 395 kata inyalo goyo 119. Kata inyalo gone police. Police to ne wakoni 999. Koro kisego sim
sama pod irito mondo konyo bi to koro ing'iyo ng'ani pache be nitie. Ka pache nitie koro kiparo ni sum no dhi e dende inyalo luoke gi pi. Ka ok in sure, ka ok in gadier, to gima wang'iyo en ni to yor muya be ni kare, ng'ani be yweyo kare, ng'ani be pache nitie. Kopo no lalo paro bo yweyo, kolalo paro to yweyo awase koni iloke e recovery position. Kopo ni olalo paro to ok oywe, itimo ne CPR. Sami rito mondo kony obi. Koro in gi options kaluwore gi gimi deal godo. To thoth ne en rito kony. Wacho ka pile pile ni par ne giru kata ging'eyo aneno ka mayo wang'wa mokalo. Daher mondo mi koro wadhi adhiya achiel kachiel ka watieko chenro ma kawuono gigo ma ok diher mondo mi wi ogandawa owil godo kotendo kod chiwo kony ka ponono ni ng'ato omadho kata otuomore kod kwiri. Koro mokwongo nyaka watiegre e yor kony mokwongo. Nyaka watiegre. Maka ber to ber ka dala ka dala ot ka ot ji oyude tiegruok mabisika. To kopo ni nitiegori tieg jomoko mondo mi kik bed ni odiechieng' ma in idwaro kony ipenjo ni ng'a mong'eyo kony mokwongo tisiemi mogore pinyni koro tieg jomoko. Koro kodok korka kwiri wakoni kata gik mitiyogo kawaida nyalo lokre kwiri kokawgi e kimo mani malo. Ma nyaka to watang' kaka wakano gik moko e ot. Sana sana ka in gi nyithindo to komi yath kata mimuonyo mar thieth tikane e yo ma nyathi ok nyal chope. Kopo ni wan gi jodongo ma nigi yath momigi mondo gimadhi, ber ka wakonyogi sama gimuonyo yath to wakonyo gimuonyo kiwango mowinjore. To sama ng'ato chalo ka gima kwiri ochopo, ber mondo wang'e ni to kwiri ni en ang'o. Kopo ni omuonye to ber kuwang'eyo ni to muonya ng'o. Ma kopo ni go sim king'eyo ni ng'ani omadho gima kama kata omuonyo gima kama. Ka in gima ikia bende wacho ni ikia. Ka ok ing'eyo be ber mondo iwach ni ok ang'eyo kochalo ng'ama omadho kwiri. Koro yore ma kwiri donjogo wakoni muonyo, wakoni nyalo ng'weyo, ma wachiwo caution ni kitedo to ber kitedo kama oyawore ma muya donje maber. Kwiri nyalo donje yor bites. Ka thuolo kai kata gimoro kai kata ng'ato kai kata gimoro chuoi kata ng'ato kai wakoni dhano be kecho seche moko. Kaeto kwiri be nyalo donje yor rewruok. Ma ok ni ipango lakini idhi kuoyo yath kata ot kata kumoro to kwiri odhie e pien del nyalo donjo kuomi. Koro wapar kaka idil gi kwiri gi. Depend on yo modonjo go e del. Kamano. Kamano kato kik iwil kod go namba mane uchiwo kaka ponono ni inyalo dwaro kony. Ileronwa kacha ni ng'ato nyalo tiegore to kisetiegori to tieg jomoko. Tiegruoge gi itimo kanye kata ka ponono ni ng'ato dwani otieg joge anyalo kelo ng'ata kanye kata na wuona nyalo dhi kanye mondo mi atiegra mondo mi abeda gi basic knowledge kaka nyalo konyo ka ponono ni ng'ato oyudo masira. Kamano. Koro Red Cross wan gi branches country mangima. County ka county wan gi branches. Kendo wan ga gi classes mag basic first aid to gi mochorore matin luongo ni occupational first aid. Ma konyo mondo mi ibed gi knowledge minyalo konyo go ji kopo ni dwarore. Koro kopogore gi mano to be watiego ga lakteche be. Nitiere seche moko ma kony mar uya dwarore e osiptal owuon. Koro wapuonjo ga courses machalo kaka waluongo ni advanced cardiac life support. Ng'ato adundo ne ochung' to en e osiptal. Kopogore gi CPR ni ang'o kendo minyalo timo mondo ires ngima. Wapuonjo magi. Wapuonjo be joma tiye ambulance. To magi to courses mwapuonjo Nairobi ka. Wan gi institute South Sea kanyo mwapuonje tiegruogni te. Koro ber mondo watiegre. Kamano ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Koro an ka ng'ato dwa tudre koda inyalo yuda Kenya Red Cross Training Institute. Kamano. Kamano. Kogo sim Kenya Red Cross Training Institute. Okono manyo Eric Menya Majakamreri.
ma Homa Bay County obiro nwang'. Ero kamane nya Eric Menya jakamreri Homa Bay County. Amor mar bedo kodi chendo mar penj laktar. Agero ne dichieng' wachelo kendo kwa luongi tibo biro. Wagoye mbaka kaka wanyalo reso ngima wa, chiwo kony kata kony mapiyo kata kony ma aruya. Ero kamane nya Eric aduke ero kamano. Ero kamano. Penj laktar biro ni achiel kachiel ko kalera Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iwinjo kaka Eric Menya olero maber mokalo. Safety ni inowon yakikogi bed ni rito ngima ni maber. Kaito luong konye, kaito modong ingi alwora kaka chal, ibro yudo kaka ibro reso ngima ng'ato. Mata ichendo ni en Ruth Otieno nyaka kendo dichieng' machielo awacho ni erokamano oriti masani. Raundi ya tindi kwa tigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Haki no mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da gati ya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera. Ombogo tabu atire baga. Ngitalde mutakuchi. Otaite tumoni yako. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiara iga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *416 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Anasebet kakweri dingenya hinya. Kikitem kao nyathima kichni kamari. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni kendo ni korona divorce nadhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Sufficient patriotism and giving opportunity to young people in rural areas who otherwise may not have the means or may not have the opportunity to be able to explore their talent. Pinyo wacho lando medo kwan rowere madonje tiegruok mar NYS nyaka 2020 higa ka higa e kin lokruoge mamoko. To ok dibed
man kare ni tim achiel ji dhi tuge pap to ni tim achiel ni en oyiene ni en moyiero rifari koseyiero rifari jomoko gi to koro dhi gocho. Mano tiende ni result is already predetermined. Senator Masiaya Oburu Oginga owacho ni jokanyo mag aput madhi manyo commissioners mag IEBC ne oyiere yo ma oyiengore nyakonchiel. Samoro inyalo yudo boss marach chwadi mi tij moko mok nego ni timo. Riwruok ma jotije kotu oyango senta mabiro kawo nonro mag jo Kenya mamanyo tich e pinje maoko. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo weche mag kwiri kata suma ma bende nyalo donjo e yore mopogore opogore. Onyalo donjo e yo ma iyweyo kata onyalo bedo e pien del kata ng'ato nyalo chame mokale dhok. Po nono ni idhi miyudo ka ng'ato ogore piny kata chich ni kwiri nitiere dende, en ang'o monego beni timo. Kanyo ema ne wamake godo kendo kanyo ema wachako godo machiegni kendo ne wang'iyo kata ni kidonjo kamoro tiyudo ka en ng'at mang'ongo kata nyathi ogore piny michich ni nyaka bede ni oyudo kwiri e yore mopogore opogore. Gima onego beni timo mokwongo. Koro kidonjo kacha to ikuongi rango alwora ni. Kaka koro wawach ni e alwora ni gimikuongi neno en ni sum mano madhi. Inyalo nwang'o chupa. Kata kopukore kanyo, kata koponi gin tablets ka giolore bathe kanyo. Tineno ni mato ng'amo madho kwiri. Koro kikuongi donjo wakoni alwora ni nyaka bed safe. Kise hakikisha ni alwora ni safe to in be nyaka bed safe. Koro safety ni ka in gi first aid kit nitiere ga gloves e first aid kit ka. Koro emikuongi golo tirwako. Koro kise golo gloves gi irwako gi. Irwako gloves mondo mi in bende. Irwako gloves mondo mi bed safe. Koro kaka koro ka of course first aid kit ok bibedo gi box mar gloves kaka marani opogore matin. Lakini kise kao gloves tikuongi rwako gloves mondo mi ihakikisha ni in kare. Koro kise rwako gloves wakoni idonje sin tirango ng'ama oningo. Koponi pache be nitie kose olalo pache koro iluonge. Patrick okoduoka. Koro a confirm ni manga molalo paro. Rabiro Patrick okoduoka. Kokoduoka tie ni manga ma pache olalo. Koro gima kuonga timo en ni agosim. Koro nembni migoyo mondo mi yud kony ang'wa wabochiwo. Koro kise gosim gima nyaki wachi en ni in kanye. Kise wacho ni in kanye iwacho ni tang'o motimore. Koro anya wacho ni an Royal Media Services. Kamano, an Royal Media Services. Ntiere ng'ato madichuo ng'ang'ongo ma ogore piny taparo ni omadho kwiri. Koro adwaro ambulance kata adwaro kony machalo kama. Kise wacho kony midwaro koro idhi ir ng'ama ogore piny tiloke tiyao ndach muya. Koro iting'o wiye malo kama samitimo mano miyo ndach muya riere yaure maber. Tinyalo rango koponi nitiere gimoro e dhoge. Kise timo kamano tirango kabe kore ting'ore to dok piny. Koro wawach ni kaka en kore ting'ore to dok piny. Koro ng'ama kama idwani kane nitiere lewni morwako moride igolo. Kaka koro tai morwako. Mondo mi remo nyal ringo e yo mayot. Koro kise golo kuongo mise irango ni to mfukene ni gang'o. Seche moko ok ibineno chupa. Lakini kirango mfukene iyudo gimo madho. Kata tablets. Koro kise timo mano to wadwani wakete yo ma ndach muya ok bi dinore kendo. Koponi ong'ok
to ng'ok wuok kende. Koro ber kiloke tikete onindo gi bathe. Koro mondo mi ikete onind gi bathe, ikelo lwete achiel koni. Lwete ma korka cham. Kacham iting'o gi malo. Tikao lwete ma korka chich. Tiketo e bath wiye ka. Tikao tiende. Tikao tiende kunjo kaka kunjo no. Tilo irie tiende ma korka cham. Tiloke gi bathe. Kise loke gi bathe kama tikao tiende ni tikunjo mondo mi kikano lokre kende. To koro lwete ni bikelo mondo tenne wiye. Mondo tenne wiye. Koro konindo kako nindo no. Tieni ka to ng'ok kata gimoro timre to wuok kende ok bidhie e yor muya. E yor muya. Koro mano e kaka iketo ng'ama iyudo ka olalo pache to yueyo. To koponi iyudo ka ng'ato lalo pache, we achaka loke. Koponi na donjo tayudo ka ng'ani olalo pache, to asetimo Yao yor muya. Ayao yor muya maseng'iyo onge gima dino yor muya. Tang'iyo kore ok tingre dog piny. Tieni ma ng'ama dwaro CPR. Koro CPR ni to wabo puonjo, lakini gimitimo en ni inyalo yao law, irang nipples, kartuno ka. Tigoro line mong'ado across e kore kama. Tiketo lweti e kore kanyo. Tiketo lweti machielo. To koro kiseketo tinyalo gochongi pinye bathe. Koro idiyo. Idiyo matek. Kabisa. Idiyo matek kabisa. Tidiyo dipradek, tiweyo. Koponi in gi nitiere gimiluongo ni pocket mask kata face shield, inyalo tiyo go timiye muya diriyo. Koro idiyo dipradek timiye muya diriyo. Dipradek muya diriyo. Dipradek muya diriyo. Itimo kamano dibich. Kisetimo kamano dibich, iduogi yao ndach muya, irango kantie gimoro, tirango ka kore be koro ting'ore to dok piny. Ibo timo kamano nyaka ang' kony chopi. Nikech ne wasego simu. Kony biro. Kamano. Winjo kiwacho kata ni nitiere line migoro. Line no igoro nikech ang'o kata ang'o momiyo onego bed ni igoro line no mondo ang'o motimre? Koro nikech doge anyalo bira ta chaka go dipradek. Koro na wacho chon ni gimwatemo timo en ni watemo konyo adundo mondo adundo odhir remo. Kech ka adundo we gwecho tieni koro remo ok ringi. Koro to nyalo wito ngimane. Kamano. Koro mondo mi ang'i di adundo nyaka ing'e kuma adundo nitie. Ok inyal diyo bondie ti ikoni atimone CPR. Koro mane gin warango agok. Kata giminyalo timo e yuothe ka kar yuothe ni emikete lweti kaka koro kar yuothe ni akete lweta tabiro e dier kore ka nitiere mfupa moro ma inyalo winjo ka koro kise winje to kanyo emikete lweti tiloko to koro ideye. Ponono ni nigo simu kaka ne wago simu cha to wasego idi pradek kamano to wamiye muya. Wago di pradek to wamiye muya to konyo moro budho koko chopo nikech ing'eni kaka akwonde dak mopogore opogore samoro weche mag jam kod gik makamago itimo nang'o? Koro koponi ng'ato kwanza ng'ama omadho kwiri mane gima nyaka watim mwachwego. Koro koponi in ang' iol timanyo ng'ama nyalo biro mondo konyi. Okay. Koro sami timo ka ang' ichopo pradek ti imiyo muya diriyo. Koro en obiro bathe kocha to en koro endelea. Ka ool ichaki kao. Koro usiku lokru aloka nyaka ang' kony chopi. Nikech ng'ama madho kwiri konye yot. Koponi wang'eyo kwiri momadho to wamiye gima waluongo ni antidote. Koro tek ni wa prolong ngimane. Ka ikonya dundo goremo. To pod wanyalo reso ngimani. Koro muhimu mondo mi wamed timo CPR. Tek ni ng'ani podi yueyo kata koko yue tek ni ng'ani omadho kwiri. Watimo CPR nyaka koncho. Thoth ne wawinjo ga ni seche ma yudo ka ng'ato omadho kwiri kuom ranyisi kaka kes ma wantiere godo ka tiwacho ga kata ni ber kikage chak
mondo mi ong'ogi. Mulna wach kago chak nikech wach ng'ok bende na winjo kimulo. Onego beni irito jolonye mabiro miye gimoro koso onego beni in kar CPR kanyo emisike. Koro chak kata tong' manumu. Wadhi gombaka koponi iyudo nikech ng'ama olalo pache ting'e ni ok inyal kago gimoro. Nikech kikage gimoro gie dhoge to dhie ndach muya. Mano kendo kelo masira machielo. Koro wach mar kago ng'ato ni biro mana koponi ng'ama nigi pache ok olal to yweyo. Koro ng'ama nigi pache to omadho kwiri ok ber ka wachakwa kage gimoro mondo mi ong'ogi. Nikech koponi gini nen kizungu dendo ni corrosive kaka acid, amadho acid osedhi owang'a samo dhi piny kendo achaka akete mondo ochako duogi do ineno akelo hinyruok diriyo. Koro konengo ket ng'ato mondo ong'ogi. Koponi ng'ato madho kwiri tinde ok wadwar ni ng'ato iketo mondo ong'ogi. Mano makosa. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo sum kata kwiri mabende opimonwa kacha gimonego bende timo kichopo kama ng'ato omadhe kwiri kata ng'ato chame sum. Mano ne en ma ng'ato omadho. Wadwa ni mondo mi wang'iyane masamoro ng'ato timore nade, masamoro ng'ato oleo pien del nikech pien del be samoro nyalo bedo ga kod kwiri. Koro koponi yudo ng'amo madho to wawach ni ng'ani ne nigi pache. Mokwongo gima bonyisi ni omadho sum en ni nyalo yudo chupa kata tablets ma wacho ka. Kaeto be ng'ani thoro ywak ni iye kae kata winjo ng'ok. Kata seche moko inya yude ka koro lalo pache. Mano momadho wakoni kikikage gimoro amora. Rita kony miluongo cha mondo mikang gichopo to gimiye yath ma duoko hinyruok mabiro gi kwiri momadho no piny. Koponi yudo ng'ama wach ni netedo to oywa kwiri gi muya kaka carbon monoxide ne en kamolorore ber mondo igole kama ne entiere no itere kuma koro oyudo yamo kadhe maber mondo mi oyud muya. To mano mana kopo ni en gima in gadier ni ma en carbon monoxide poisoning. To ka en kwiri ma ok ing'eyo to okonengi riu kata kionge gi protective equipment. Giminyalo timo inyalo toyo dirisa mondo muya odonji. Kamano lakini in iwuon to kidonj kata. Koponi wawacho ni ng'ani oyudo kwiri orewore kuomi. Koro wawach ni kwiri olore e lewni. Gimidwa timo idwa golo lewni ma kwiri olore no. Kisegolo kamiparo ni kwiri odhiecha ema nyaka iluok gi pi dakika kata 10. Iolo pi tiluoka luoka. Iolo pi tiluoko kata gi sabun. Iluoko ka ok in sure ni kwiri ni chalo nade tinyalo luoko gi pi lilo. Koro iluoka gi pi mang'eny mondo mi ogol kwiri cha. Mano kisegolo lewni manigi kwiri ni. Kisegolo ti inyalo luoko. Kiseluoko bang'e no tinyalo ruako ne lewni manyien kamano. Koro mabe koponi wawach ni koponi kwiri odhie wang'. Wawach ni thuol ochiro law e wang'. Koro samiluoko nikech wakoni ka kwiri odhie pien del kata e wang' tiluoko gi pi mang'eny. Koro samiluoko iketo wiye yo wawach ni kwiri odhie e wang'e makacham tiloko wiye kobedo kamano to koro iluoko mondo pi miluoko go wang' makacham ok donje wang' makachich. Koro iluoko dakika 10
Kio laola pi. Mondo mi oduok teko kwiri cha chien. Kae to bende nyaka iket wiche yo ma kapo nono ni luoko koni to pigni ok ni koro duogo koni. Ma nikech ng'eni kikete kama tiluoko ka to pigni biro bire wang' makoni to ang' no kel chandruok. Ama iluoke luoka kama ni olola pi kuom dakika 10. Mano en mantiere wang'. Kawarito kony mondo bi. Namba 1 en luongo, namba 1 en bedo safe. Kae to iluongo kony. Irango ka ng'ani be nigi pache. To wakoni kato poni pache nitie to ipani omadho kwiri pod luong kony. Koro ka pache onge to iluongo kony ni. Koro kise luongo kony samirito mondo kony obi kitimo konyruok mokwongo mowachono kata kony mar we. Koro wakoni koponi momuonyo kiki kete mondo ng'ogi. Koponi en gima orere lao kata igolo lewni tiluoko. Koponi en gima oyueyo igole oko kama kati ya udrisni mondo miyamo kadhi kamano. Koponi wakoni thuolo kai wamake maka kanyo wayudi e yueyo ka waduogo to wadhi nyime. En penj laktar kawuono wang'eyo weche mag kwiri kata sum kony mar aruya kata kony mokwongo gimonego beni timo wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime. Po nono ni thuolo kai kanye kuma jalo nyuo make godo kanye kuma chako godo miyo kikisud kata matin. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhurufka to in okibiyude. Sabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuondre wuonda kae to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sani nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jael Yeta, ngeso ka ngeso, Sadeko Tieno, e mine wacho.